Mogi ni Rio Makare kawuono chieng' Jumamos en odiechieng' mogik mar dwe mar 11 higa 2024 ka koro wachomo dwe mar Disemba, kama bende mathoth biro timore kinde mag nyasi, kinde ma jonyuol pod biro bedo gi nyithindgi e pacho ka girito yepo mar tam mokwongo mar higa manyien. Mano ne jogo madhi e klese mamoko. Wageno ni udhach makare kendo uketo nyithindo makare ka upuonjogi achiel ariyo mowinjore gibedi godo kaka jogo madongo ka gigeto bedo jotelo e kinde mabiro. Arwaki weche manyien mag migago ni machiegni to mokwongo thuond weche. This payment ensures that all posted interns in their specified cadres receive their dues without delay, demonstrating the ministry's dedication to addressing the welfare of healthcare workers. Migao mar thieth ochwalo $965 mar chulo jochiw thieth maraga omenda mambalang' madwe ka dwe. Obila ma Kisii ondhiyo nyasore ma nengone romo $4.2 e apaya ma Kisii kochomo Hispania. It was a great night of wins today at the MSK Gala. This award is a validation to the hard work that our teams put in every day. Kambi mar fwambo mar Royal Media Services odhiale nyasi ma higa ka higa mar ohala kaka kambi mabero chenro mage makare. Arwaki ni machiegni weche manyien mag migago. Nyinga Milton Ochieng' Awuor. Migao mar thieth olando golo omenda maromo $965 ne laktache mapuonjore kata interns chudo ma gibiro bedo ka giyudo mag mbalang' madwe ka dwe. Jatend migao mar thieth Debra Baraza odok ne ywak mag laktache kaachiel kod mago machiwo hocho kowacho ni dwachgino ibiro chop kare kaka gidwaro. Ma koro biro mana bang' ndalo matin tok riwruok mar laktache KMPDU lando chako ng'anyo e pacho ka mangima chakre dwe manyien ka giseo piny owacho kuom koso chopo winjruok maende ne gikete kokgi. The Ministry of Health is pleased to announce the successful payment of monthly stipends and accrued arrears to nursing officers interns, clinical officer interns, medical officer interns, and pharmacist interns. This marks a significant milestone in our commitment to support healthcare professionals at the foundation of their career while strengthening Kenya's healthcare system. A total of 965,875,345.60 Kenya shillings has been disbursed to interns in the following cadre: 826 medical officer interns with degrees, 274 pharmacist interns with degrees, 71 dentist interns with degrees, 140 clinical officer interns with degrees, 1,185 nursing officer interns with degrees, and 1,251 clinical officer interns with diplomas. The amount comprises 528,615,125.60 Kenya shillings in arrears payment and 110,668,070 Kenya shillings in regular payment for nursing and clinical officer interns. A further payment of 326,592,150 Kenya shillings has been made as arrears and regular payment for medical officer interns, dental officer interns, and pharmacist interns. This payment ensures that all posted interns in their specified cadres receive their dues without delay, demonstrating the ministry's dedication to addressing the welfare of healthcare workers. Jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa okwedo sirikand Kenya Kwanza kuom dhiyo kendo lal koganda kaluwore gi yorno mabende oganda ok osepuodho. Maeri timore bang' ka nche nondhi Benson Sande Ndeta nomaki kendo chwale nyim do jumbe manok to kambi mare chiwo milome ni gibiro chulo omenda maromo $25.41 ne kambi simiti mar Bambuli. Chal ma Wamalwa wacho ni negeto chungo ja ohalano ng'iewo kambino mar simiti. Koloso e kaunti ma Busia, omedo kwedo piny owacho kuom tulo manotimore kinde nyasi mar iko manoyuore gi jalup jatend piny manothich oko Rigathi Gachagua e kar chung' od bura ma Limuru. E kindego olanda yanga no lap dhoge ndong ne kom ker ma pacho ka ponono ni obiro laro e kinde ma yiero ma 2027. And we have a state that is sponsoring hooliganism against their perceived
competitors, economic and political. We believe the violence and hooliganism directed against Rigathi Gachagua is state-sponsored political hooliganism. We believe the arrest of Ben Data is again state-sponsored hooliganism, economic hooliganism, where people are being used, the police are being used to interfere in business transactions, to arrest an investor and paint him as if he is a criminal so that he falls out of the bid and advantage is given to a foreigner from Tanzania. So leo tukiwa hapa and with the leaders here in Western, particularly where Ben Data comes from, we want to condemn what is going on, the targeting of Ben Data, so that they disadvantage him and they grab this deal for themselves. Leo pia wameunga mkono uamuzi wa baraza kuu la chama chetu, yani NEC, kuniidhinisha kwa mgombea wa kiti cha urais katika kinyang'anyiro cha urais tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Hii ni heshima kubwa nimetunukiwa na hawa viongozi wa mashinani na viongozi wa chama chetu, na leo nawahakikishia ya kwamba niko tayari. Obila e kaunti ma Kisii ondhiyo kilo 148 manyasore manengone romo siling milion 4.2 e wang' apaya ma Kisii kochomo Hispania. Komanda mar obila e yor kojolo e kaunti no, Isaac Kimwele, owacho ni nyogi yudo lipot kowuok kuom oganda e gwengego. Tok lawruok kod dereba ma nyamburko no manyotigo nyasore, gikoni nyomake kendo dine tesend obila. Obila medo jiwo oganda mondo obed akicha e wi jogo ma uso kendo tiyo gi yedhe ma ok opuodhi. Today at around 0500 hours, our officers who were on night patrol received information that there was a motor vehicle, KBT 275C, number of registration NZE, which was coming from Migori, the general direction, and it was heading to Kisii. Our officers swung into action and they intercepted the motor vehicle around Kesonzo area. They managed to arrest one occupant who was the driver, and they recovered from there inside the vehicle. They recovered 4 bags of cannabis sativa or mbangi, weighing 148 kilograms of a street value of 4.29 million. Nen puoch gi pak ne kambi fwambo gi keyo mar Royal Media Services manyolandi kaka mano mosetimo maber e rang'iny mamalo kendo motelo weche mag chuogo lony manyasani e yor fwambo e pacho ka. Manyo timore kinde nyasi midendo ni Marketing Society of Kenya Awards MSK, ma bende timore higa ka higa kendo chiwo thuolo mar fwambo kata kembe fwambo ma bende osetiyo matek mar nyuolo lony manyasani e sekta mopogore opogore. Koloso e kind nyasino, maneja mar kambi mar RFS Shufa Singwa nopuoyo okang' makama kowacho ni jotije mag kambino tiyo matek, gino mosechwalo dongruok mar kambino. Jakom mar MSK Ruhuya Ogada bende omedo ni gibiro medo keto okenge mag konyo chwalo sektas mopogore kod fwambo kendo chiwo puoch ne jokambino. Is a validation to the hard work that our teams put in every day. The Citizen Digital app is an innovative app that is targeted for the young population, young generation. So we are calling out to the young people, engage with the Citizen Digital app, download the Citizen Digital app. We have exciting original content on the platform for you. Today was disrupted. You could see it across. I mean, from the amazing board that I actually lead, you could even see how it was brought through. I mean, we've got diversity across. And the bigger part of the disruption is even into the business. Today we have seen the different businesses that we've never known about even win awards. We've seen the younger students
take up the marketplace. We were happy to roll the red carpet for them. And that was disruption as well, you know. So we have to ensure that organizations are also ready. And that's why our theme this year resonates with where the future is. Moko kuom jodak mag gwenge mag Suna East e kaunti ma Migori obago ng'anyo ka giywago rach mar apaya matudo Wasio kod Ogwedhi ma gedo mare osekwamo kuom higni malach. Jodak go eko moting'o joriemb boda ywak ni giserito kuom kinde malach mondo mi piny owacho mamalo kokalo kuom apisi mar jaod bura ma Suna East otiek gedo mar apayano, kata kamano mae pok otimore. Giywak ni rach mar apayano osethiro chenro mag wuoth kod ohala ka gikwayo piny owacho mondo otiek gedo mar apayano ma osekwamo kuom higni malach. Jokanyo mag boda Kenya Rural Road, jokanyo mar board mar Kenya Rural Roads Authority KERA kod apisa mag jod bura ma Suna East Junet Mohamed wacho ni pod ging'iyo yo mar neno kaka diger apayano. Gimora mora nyalo dhi mbele sani kata biashara ok nyal dhi mbele nikech gige wa ochung' ni ndara rach. Mon madhi kata hospital ok nyal dhi konyore nikech ndara rach. Wan jo pikipiki wawacho ni anytime ma pod ok olos ndara ni wabiro keto every Friday wabiro keto ng'anyo ka motegno nyaka gi joma ai mier te are okinyi nyaka odhiambo. Kuom sani mheshimiwa kowinjowa ong'iwa gi wang' achiel olosnwa barabara ni. Koro an akwayo sirikal matiyo chila yako to gi bwana Junet mondo gine kaka yoni go e lam chuth maonge gimoro ni chak ikelo ni olonwa chuodhe yo. Chuodhe yo no mono setur ka, chuo setur ka, to mago ok ng'i gidhi osiptal kaka thiedh gi onge. Nyoro waneno kokelnwa budget manwa kadho yo ma Wasio nyaka Dosa kuma kel manigi tension ma bedo factored some money ma budget is already there ma ne rito ne ka kodhni odok piny mondo bed maram not nini ok lam kaka winjo ka jopiny wache lam chande to mheshimiwa pod bamba na kuro ma kobiro kelo to biro substitute maram mantiere. Miyo akwayo ni jo boda to gi jo dalawa matiyo gi yo mago jope ni wang'iuru yo ma wanyalo dwaro godo kony mondo konywa. Onge tiende wuok kidhi miel go boke kipidho rabolo mano ok bi miyo kelnwa yo. Tielo mogik mar jumani mar kambi mar ong'we yamo mar Safaricom adhi mbele kaka wuono ni eri oganda ochope gwenge ma Keroka mano yo Abagusi koja chande. Watudore gi jafombo marwa miluongo ni Ben Kirui mantiere kanyo. Labda Kirui, mambo vipi Keroka? Najua umetafuna ndizi na sasa uko tayari na ripoti kuhusu Sambaza Furaha. Na Milton, bila shaka Sambaza Furaha yangu nimeweza kufurahia matoke kutoka katika eneo hili la Kisii. Sasa hivi tuko katika maeneo ya Keroka. Tulianza asubuhi na mapema katika Kisii town ambapo tulifungua duka kubwa la Safaricom, duka mpya kabisa ambayo itakuwa inatoa huduma kwa wenyeji ama wakazi wa eneo la Kisii. Na sasa hivi tunasambaza hiyo furaha katika eneo la Keroka na nami ni Aviva, Lucille Aviva ambaye ndiye mkurugenzi wa masuala ya wateja katika kampuni ya Safaricom. Anieleze kwa lugha ya nyumbani, niambie hii furaha mmesambaza kweli kweli imekuwaje, mmehisi vipi na wateja wanasemaje kuhusu hii kampeni? Erokamano uru wamor kabisa kawona kawan Keroka ka customers wao mor kabisa to giwacho nani waendelea timo gini the whole year. Sasa kwa sababu ya watu wa Keroka nitaongea kwa lugha ya Kiswahili. Tumemalizia hapa Keroka, imeendelea vizuri sana na tungependa kukumbusha watu hatujamaliza. Tukitoka hapa caravan inaelekea Suneka. Kwa hivyo watu wa Suneka, Ogembo, mukwe standby, tunakaribia. Na hivi sasa kinachoendelea huko Kakamega katika University ya Muliro University, tuko na Safaricom huku kwa ajili ya majenzi wetu, mujitokeze hapa. Na kwa wananchi wote wa Nyamira, tuko na medical camp ambayo inaendelea sasa hivi huko Munyenya SDA Primary School. Tafadhali na wasihi, piteni. Angalia ta pressure, pima ta sukari. Hivi vitu unaweza kuwa unaugua bila kujua. Kwa hiyo kwa watu wengine wa sehemu zingine za Kenya, kutokea hapa Nairobi, mkuwe standby, tuta flag off caravan yetu Kenyatta Market
Jumatatu. Asanteni sana. Naam, na kwa sababu watu wengi sana wa Nyanza wanasikiza, wanatazama Ramogi TV sasa hivi, mahali ambapo tumetoka walikuwa wamejitokeza sana, hasa pale Oyugis, tukaelekea maeneo mengine na wakajitokeza wakaonyesha furaha yao na raha yao na wakakumbatia. Unawaambiaje kuhusiana na hii mambo ya medical camp? Wanaenda wapi? Wao ndio wanatazama sana sasa hivi. Kwa ajili ya kwa watu ambao wanaangalia Ramogi, tulivyosema camps zinaendelea the whole year. Kwa sasa hivi camp ambayo iko karibu zaidi kabisa ni hiyo ambayo iko hapo SDA Primary School, mjitokeze kwa wingi. However, tuko kwa ground na msikilize taarifa za habari, tutawaelezea ni wapi tutakuwa tena Greater Western. Asante. Naam, erokomano wa Viva Nyasa Yoriti Maber wakati unaendelea kusambaza furaha na Safaricom. Naam, Milton, ni hayo tu kwa sasa kutoka maeneo ya Keroka. Tutakuwa tunaelekea maeneo mengine kabla ya kesho kukanyanga Nairobi, ambapo shughuli hii nzima, kampeni nzima itakuwa inaendelea katika maeneo hayo. Watu watafurahia, wajitokeze. Kikubwa ama cha msingi wao tu kujitokeza, watapokea zawadi kemkem ikiwemo mbuzi, kuku. Ukitaka kuchinja siku hiyo ama kesho yake au subiri hadi Krismasi, ni kwa raha zako. Kwako Milton. Kongoi mising arap Kiru yamunge mwagongoi en kutit nana mwagane en kutit ap Kalenjin. Kongoi mising sigetuye next week anaune. Erokamano ahinya mano Ben Kiru ikantiere gwenge ma Keroka. Owacho nani erokamano gi dholuo, an bende anyise gi dhoge mowinjo. Ka kamano to wakaw thuolo mar dhi e yweyo mokwongo, wabiro duogo bang' thuolo machuok. Naitwa Francis Njoroge Wanjiru. Nimetoka Thika na nafanya kazi ya Madhri. Nilicheza na 99 shillings super jackpot, nikapata bonus ya 13 out of 15, nikapata 161,465. Nitafungua biashara yangu na kusomesha watoto wangu. Naweza ambia watu wacheze, ni kitu ya ukweli. Shabiki super jackpot, ni time yako. Look for buses and the need of 18. Wakelonu chenro mar tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ninja the Entertainer kod DJ Smollett. En miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chiengeso kangeso chakra sa 11:30 dhiambo nyaka sa 1 otieno mana e Ramogi TV. En moro mochwere. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4-pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Bali Adventure na View Travel. Explore the vibrant culture, pristine beaches, and the serene landscapes. Enjoy Kuta or Nusa Dua, Gili Trawangan, and Ubud. Ride a horse cart and hop between islands by a fast boat. Escape to Bali's paradise for 8 days, starting from $2,067 per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo, jopuonjre makwan gi romo 124 e skund thieth mar Kathieth ma Nairobi Hospital nyosidhi Ogudu Ayanga.
Tend skundero nyochiwo ler kawacho ni jopuonjrego oyudo tiegruok kendo nigi lony weche mag thieth mopogore. Koloso e kinde nyasino, japuonj maduong' Margaret Sirima olero ni kwan jopuonjre maromo 7 oyudo tiegruok e thiedho tuoche mag nyarogno, ka komachielo mamoko 18 oyudo tiegruok kendo sani nigi lony e chiwo hocho kod bero. Omedo ni maeri en achiel kuom yore mag chiwo sir ne migawo mar thieth kendo neno ni oganda jo Kenya oyudo thieth makare. There are jobs not just in Kenya, but also in other countries. But the problem is capitation. There are students who are qualified out there to do the courses offered in this hospital, but unfortunately they are not able to go for the right training when they need it because of sufficiency of funding. We are going to ensure that all the graduates who graduated today, anybody who wants to work for the hospital, we are going to give them an opportunity to work with us. Of course, we understand how the healthcare human resources, we cannot really tie people to work for us. If they want to explore somewhere, that's okay with us. But anybody who is willing to work for us, once they've trained here, we are going to give them a chance to work here. We have a very busy renal unit that often dialyzes about 45 patients a day, and therefore we realize there's a need to equip nurses to be able to work in that unit. So we want that this college eventually graduates into a university where we are giving health sciences training. Nurses, of course, the first opportunity, then we have several other tertiary institutions. Oganda Luo ke piny mangima e kaunti ma Nairobi ka warado gi joluo mabiro kanyakla kendo chako ohala mag loche matero mwandu kendo e konde duto mag piny Kenya. Waluwo ndach kambi mar Riverside Transporters kendo gileronwa mor magiseyudo kod achiedh nade magikale. Jafwambo marwa Cleopas Oluoch notwak kodgi kendo koro miwa ler e siganani. E kar saa 9 mar odhiambo wadonjo e kar dak ma Babadogo, Nairobi. Waromo gi yawuoto na gima tiyo matek. Loche opangore. Osigo iko. Moko iketo e loche. En ikruok ne wuoth mochomo kaluo. Ma en sigand Riverside Transporters. Oganda Luo mane obiro kanyakla mar timo ohala tok midhiero mar lweny mane omuoch tok yiero mar higa 2007. Ohala ni nochako higa mar 2007. Nwachake kamoro ni Easy Coach Town mar Kiti kacha emano wachake. Ka lure kod dhao manintie higa mar 2007 yudo ka jo mang'eny ni riembo kuonde magidake. Nikech mane en dhao mar ukabila. To kinde no geche mang'eny nok gin mag jok madhowa, joma wacho dhowa. Koro ni yanyowa. Iting'onu gik moko ti yanyou. Yudo ka en gima keto lit e chuny ng'ato. To obo wacho ni ka jogi nyalo temo ohala ni. Wan bewa wajiwre mondo wa offer services ni jowa. Chaka Riverside Transporters ne ochako gi kanta achiel kasani to koro gin gi loche maromo 18 makonyo gi weche ohala. Kano wachako gi kanta achiel ma ji mang'eny emne rite en kano dhi piny to kata in magi msigo machal nade nyaka irite moduogi. Nyasaye be ber noyawonwa jomoko chako kelo geche makaro sani nyaka sani wan gi geche 18. To kane simu onge kindego, ji ne tudore nade kane gichako? Jotije kar ohala ni leronwa kuonde magidhiye. Diere ka be simu ne pod onge matin, en kitiyo ne ng'ato to nyalo koni bwana udo mera moro ng'ato nicho tiyo na referral mang'eny wayudo. Lek ka lek nyaka bedi gi geno mano mar chopo kare. Riverside Transporters ni kod lek margi. Kungo gi hola en achiel kuom yore maketo gi e tich ahinya. Gilengo ma wan go sani waneno ni wadwa medo geche makoro bede nyingwa kabisa mag kambi ni. Maro ni en kungo gi hola. Kikano pesa ni mikano. Kai dwaro pesa ni no wami 70% of it. To gina chiedh nade mage magikalo e kinde ma jopiny mathoth yuago pek mar ngima. Gidhach gi ohala yo machal nade. Gima timore mang'eny ni yudo ka kata mana customer manin go mane tero mwandu kata diriyo i week. Sani kuro tero kata dichiel. Nengo mar mafuta bocha kodhi idho malo. Koro ko idho malo tiende ni wan be nyaka customer nyaka wamed ne nengo malo matin. Kata doko ni achiedh nade nitiere ohala ni. Jo ohala gi yudo mor gi kanye. Kimi osiki Nairobi ka tatero ni dala. Tinyisa no sigo ni dhi yudo mama dala. Mama ugo Nairobi kamano mathoth.
ta wawinjo ka wan gi mor. Mane gi mwatemo timo mondo customer wa obed gi chuny mang'ich. Ywak maduong' ne sirkal en nengo mar chungo geche ahinya e kaunti ma Nairobi. Gino magiwacho ni keto nengo mar timo ohala bedo mamalo moloyo. Parking charges gidwok piny. Nikech ka koro idhi ka usik ng'ato to ket ni parking charges. To mano tiende nyiso ni parking charges no edhi mi customer mabe onge pesa no kata wating customer no. Tijni omiyo Uganda luo matindo tije kendo mayo osegolo negi luoro mar timo ohala. Maber kabisa ni yawuot luo mang'eny bose donjo ohala ni. Gitimo transport. Luoro mane ji nego mang'eny wach loan gi wach lori neno kodok piny. Wan gi drepe matiyo ka, wan gi vijende matimo loading kae, gin gi vijende matindo, morito familia gin kech tijni, watero msigo mora mora. Inyalo bedo gi gik ot, watero ni dala. Inyalo bedo gi gik gedo, watero ni dala. Inyalo bedo gi cham wakelo. Nyakora moge jwang' achiel e teko, kendo ka wamakore kendo wariwore gik mathoth inyalo timore. Picha mineno toki kod sigana mawinjo en ranyisi ni gigi duto nyalo timore mana ka wamakore kendo wabedo e achiel. Kuom lori achiel kaeto bang'e oidho mochopo kod lori 18 pod lek gintiere godo. Gigi gin gik manyalore. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Jodak mawuok e kaunti ma Kajiado, Kiambu kaachiel kod Nakuru ochune gi siem mager ewi ohand punda e kinde ma idonjo e dwe mar nyasi. Ka giloso e kinde romo mokelo kanyakla weg punde mawuok e kauntis go e romo mar sumo pach jotim ohand punde, Komishna ma Narok Kipkech Lotiatia kaachiel kod nyawadgi ma kaunti ma Kajiado Wilson Wanyanga owacho ni nyaka chakre dwe mar 5 higani punde 154 oseresi ka idhi chinji mar uso ring-gi. Tangu mwezi wa 5 tumeshika punda. Tumenasa punda 154 ambao walikuwa wanasafirishwa kwa barabarani wakipelekwa kichinjio sijua Nairobi ama wapi. Lakini tuliweza kunasa wa punda na tukapeleka kule Naivasha. Na tunaendelea tangu siku hiyo sisi tunaona kama imepungua usafirishaji. Ikiwa kuna wale wanapeleka kwa njia ile kule kanda misitu, bado tunaeleza watu wetu tushirikiane, mkiona mripoti kwa security tunasi hawa kwa sababu inatia. Tumefanya mikakati pia ku crack down kwa nyama si nyama ya punda peke yake. Nyama ile inauzwa kompyuta, tuhakikisha kwamba nyama imepimwa. Mifugo inafaa itoke kwa boma iende sokoni kwa njia sawa, itoke sokoni iende kichinjio kama inaenda kuchinjwa, na pia usafirishe wanyama wale wanaenda mbali inafaa pia iwe ni njia ya kisawa. December is a festive season. We know in Kenya meat is a delicacy, and also we have actually to appreciate the fact that donkeys still being slaughtered in the bushes. So we urge the public to make sure whenever you are going to buy meat, please use butcheries that are actually certified. We know that meat that is inspected as a roller stamp. We know that meat that is inspected comes from a certified abattoir or a slaughterhouse. So we urge the public to be vigilant also with the meat that they consume. Ramogi nen mor mar kelo ni weche manyien mag migago e thuolo ni kowuok e Ramogi TV. Erokamano Leonard gi Margaret Juma kantiere Hawagaya kanyo wacho nanu neno makare seche gi kimago di chieng. Gi jowinjo aduto te mane neno wa e thuolo ni duto aduoko nu erokamano ahinya. Wachakwa tudre kendo saa 1 gi saa 3 kama Ramogi TV bro kelo ni weche manyien mag ang'ich welo kod mago imore. Nyinga Milton Ochieng Awuor, oriti masani. Kote nchini wanaendelea kujishindia mamilioni kila wiki.